Anchio chola. Chola nini sana? Poli. Pokine. Owe. Machara unonyono dhoge. Chola ila tinti. To chola achiel ariyo adek ng'ato tieko somo. Donge lenda. Emo dwaro. Awe amanyu ni lenda akelo ni lenda. Beduro beda kanyo daka di. Daka chiel abira. Mai chola mawinjo. Bwana, mae go. Mai. Bet kore na hade ni bet kore na kibet no. Sama mi lo da unge tan kenda. Dwani ibayo mang'eny. I confirm ni yuri de nade. Sama tini chanda gi pengi. Sama kenda chanda gi pengi. Hadu kiaduka. Dongin gi dhako. Ere kama ondike ni kata momondik maber ni ng'ama nige mimedo ma babu kilo na mama omeda. Imedi nade dan kata pokaedo ne Omboto. Mar ariyo biashara gi. Wacha ne gi lenda adhi kono chiegi. Ikiwe ne noma. Mine gi dwa tugo koda kae. Mae lenda modwaro do. Linda taka nini? Elo nyathiwa. Tidhi nade? Abe antie. To jogo dhi maber asemanyi to kayudi. Wach nitie mosechado chunya kaka nyathiwa tena na pimeni. Ing'ene nyathi Omboto nokendo. To nobiro gi nyako moro muti dala karka. Nyako mno biro go ni nyako no setimo tugo mini gi ma Omboto timre gi mini gi ma piny lich kae to nanyiso wuoda mochola no chacha wabro rango ne nyako kora ng'e jaduong' oweny nyaro wadgi jaduong' oweny kaka nwadhi ga lweny ng'e jaduong' oweny ne ng'ama riere kora oweny no wacho ni nyaro wadgi nitie onyalo miya maber nyako maber koro nyako no biro go mana kir dala kae chieng' makelo nyako dala ka ocholo lan nyaka sani akia nyathini asema nyathini onge tachaka wuok wiga ariyo nyathini onge koro ka kweto aseparo gomonega tem to kod nyathi manyako wuon nyako nogochona kaka wadhi gima duoke otama dobed kuro
Amosi. Ber ahinya. In gi pes. Pes kenda onge godo. Nyanya gi dongo. Muso gi pesa di. Achiel siling apar. Cabbage. Achiel siling 60. Dako pek maber. Rangane moro no bende. Maduong' ahinya. Hey. I win 10 million. 10 million awe wan cabbage. Jaber ne. Konya neno 10 million. Nigi wagi. 10 million. Awe wan cabbage. Awe wan cabbage. Tugo ni bisa tugo ga. Nadenia. Bisa tugo ga. Podi. Jadi kaki win 10 million. Ya jaber yawa. Ya saya badua ngapara audio jig makawuono. Koso be intie gi chile tomoro. Ino kineka jogoro na 10 million. Ana ko digi chile tomoro amora. Na penya tugo ni bisa tugo ga. Podi. Ngwacho mo kiringo tangiyombe. Tugo ni pokitugo 10 million be win. Okenyalo win ngwacho mo pokiringo. Yawa. Manya ne nyathini onge an gi weche matek maka ka tim tama karango nyathi wegi madala manyako gima dang' wach tama nyako do ne dala tingene minigi to mor malich kendo minigi mor kaka we matin no gine mama ni kesa dala kan no gik moko ma abulungo bum na wuoyo abo biro liendo no kanyawe moko biro sawa yonge wach kara nyathini adhi kanye Ang'o makara timre kaka nyathi wako ni po dhako ni Ang'wen otieko dalani kachuma oger anyuola dhako ni matieko dalani tieko nyathine manyuola patunge wach abro loyo Omboto! Adari! Omboto! An baba. Biane. Iluongo na mama u. Anuma. Ubi kode. Jadolo. Iwana digi injili. Nya pira mari wa kana ngono. Beteni kuonga. To kana namjinga maguyo ko. Jabe binyam. Kana metu. Ya baraka. Dani pastor di godenge karicho, Wodi no ka pesa. Wacho ni watu mogik. Ibanda pesa to kana pesa lono botani nyoyo. Gamana chunya. Oguta ni mchimbo na rwako madayo muru ngani Michael Jackson. Irwako warika chiko sabola. Na abawi joge ya ko doga ba. Wacha to donyo gi ita. Awinji maber mali. Sani adung ni dala kan kitana base kedu yonge tako. Kudu anega ko sudu anego. Ma okanya nego rago manego. Jadolo. Iwana digi injili. Mandolo. Tudongero jogo ndiko na Niembe sa balance ni wa confirm. kela rangwa.
Kel warangwa. In gi ich lit moro ma in godo. Ng'eng'e M-Pesa balance. Donge M-Pesa balance na pod ntiere kaka ne ntie. Mago kon mene moro ni gin. No! Donge 10 million ben pesa mang'eny. 10 million inya ore M-Pesa. M-Pesa en gima kori ni tablo donjo ni tap. Monge gimoro no budho kumoro. En gima kori sechego donjo sechego. Obed mana trillion. Ang'o donjo sechego. Milion 10 miwen kanyo ngi kata di kata chiel. Mago kon men. Kwanza begi chiegni gocho ni orno 5,000, orno 2,000, orno 1,000. Iwacha dier. Oka wuondi. Ng'wech mokiringo. Ok diyombi. Nek gisegon ng'aka koro jing'i malich. Magi mana joma ng'inji. Jimoro kiwinj 10 million. Sani joma da yuori koro ng'eny. Miya. Kimiwinj to koro onge. Erokamano. Ikonya. Ikonya jaber. To in mechunyi lerni. Iya e dala ng'a e gweng'wa kae. Kumae. Ing'e kabisa lo mwalo. Abisalum mwalo. Nte ma abisalum achiel mang'e kono. Mana abisalum achiel no. Koro gomboto. Wuon Omboto. Ero. Baba nao. Mato chuan. Ombera uminyisa chai kama antia. Ang'o mi chaya? Ang'o mi ka chai mang'eny akwayi ni ka chai ang'o mi chaya? Tikia. Chai nade. Ikia. Dong ang'o mi chaya kip dong na singis kama antie kibiro. Ha? Ikia ang'o mi chaya ma chini chaya ikia. Ndugu ni kae. Mjinga. Mino boto na nyisi ni nyathini kama ntie kubiro to golo gudu wiye. To kange ng'ama notho go gudu monotho karwa ko gudu. Anyalo kata kawo gima dhi anyumicho kata nyalo wang'o. Baba to gudu ta ilaro ga. Na nyisi ni kibiro kama ntie gudu golo. Do ga singi nyathini kama biro gudu golo. Logo se golo. Lawa ni laro ga ngoya. Gimomi aluongo adaro chola, kuchola kama ntie, adaro mundu ng'isa kama chola ntie. En wiga ariyo nyaka wuogi pok aneno chola. Bado ng'eni kaka ni wuok chado chola bende no lal. Immediately. Ochola lal nade sama awuok awa ochola kar kae. Daki seng'isa no lal chieng' no. Ung'e kama entie, un ji ariyo ung'e kama chola nitie. Nikech jaduong' Owiny no me nyathi ma nyako kae, nyaro wadgi. Kano miya mana kelo no chola. To nyathini atimana nade kodala kar kae. Ha? Ati wana de kodala kar kae. Kata kaka koro kona sim jaduong' no tiyo komena lweny mapanyako. Okanyal neno kama nyathi ma nyako timba kona dala kar ka. Ung'e kama entie adwaro chola ung'isa kawuono kama chola nitie. Full stop. Ai baba dwa ndiko ya. Itongo siko gogo. Nyathi genda ng'isi nyathi ma dala kae. Adwaro chola. Chola ni kanye. Ai baba dwa ndiko ya. Kuto bako tango misiko godo ki. Milia mela. Ano kagimi ni kod mela. Milia mela. Ano kagima tugo nitie in gi tugo. Tuga. Awacho na adwaro nyathine madwaro ng'e kama entie. Oh. In wende dalano? Poka budho. To in ang'o gi e dalano? An chola. Chiyo chola? Kara nuseduogo? Duogo. Kwa kanye? To dongo chola nche onge? Ano chola poka neno. Nogama kadonjo chola onge. Ya weche piny oroba. Ogami makato cholo na imopoki nenu gi wang'i. To in chiyo chola. To owad gi miluongo no Omboto ni bineno na. To uni udage nade ka? Yuora no donje Lemo. Omboto Lemo? Moro sani jadolo.
Koro ng'eni Lemo olemo ne jotuo. Koro ng'ama wuok okinyi duogo odhiambo. Koso dibede ni e wach mane radebe gi jaru timo pimona cha. Wach kanisa moro moyaw manyien. Wabende Nyasaye osemenyenwa yo. Jehova osemenyenwa yo ma wayawo kanisa. To kanisa ni wado yale injili. Kanisa oseyudre, injili oseyudre, roho osetele. To miyalo negi maonge. Chiege mang'eny ne wan ga odala. Chiege? Omboto sekendo? Omboto nigi dhako. Nyagem. Kara dibede ni wach maninyisa ni Omboto sekendo ni ok en miriambo. Omboto nigi dhako, nyako no muol kabisa. Opa ingeni ochola kaka no wuok. Mana kaka na hizi chinga ana ke kumodhe. Tawinjo mana ka nyithindo wuok e gweng ka. Wacho nang? Ochola gi noidho lori gi kijende wete. Odhi kure gi lori. Makalda. Dak isenyisa ni nyathi Makalda to dhi omiang. Kunyo gold. Ano chola dhi meyo. Yathing'eni bi ok berga. Odhi meyo kure. Nyaka nabi kae dak isenyisa ni nyathini nowuok dala kar kae lingo wach ni lingo nyaka luongo mapenji. Bodi ng'eni ng'ama duong' ok dwar kamano. Iwuotho gi manye. Amba si wuotho e gweng kandi. E bungu ni te mane gwengi nyaka tie yende te. Kimanya ng'e bungu. Nyaka tie yende te. Okamanyo chola. Ing'eno chela. Ocholo ero ga tugo e tie dero to. Deruok bogo mboga dere sate. Kuro wang'ne kieno dere kanyo. Deruok? Kuro kieni ng'amo miye fea ma deruok ro mabor modhi kama dere. Ng'ane mwamany. Then wadhi yudo chola. Ng'ane mwamany mundu ngiswa gimo miyo no miyo chola. Yani ing'eno cholo dere. Ing'eno cholo dere udhi de ochola. Odere onge ng'amo dere. Yende ke wacho wach deruok taparo go manotimre ka chieng' mane chiegi motich obiro ka. Dhako moti mani kelo kar kaen. Man gi nyithindo man gi sofa set. Man gi nyithindo boro mok nyal kata nyuol motini. Makanyero chal mayuakni. Ai baba. Ha? Nyako makanyero chal mayuakni. Man kae mani keloni. Ing'ene mokelo gigi te. Baba dongo chola midwaro sino dere bata pano dere mabor yawa. Odere mabor kure. Adware kama odere, adware. Kendo dhako mojojro no kanobiro kar ka to chieng' mo wadu nowuok ni dire kechone noko here. Kendo kichaki wach dero, ini wacho wach motini seringo dhi dero. Ilamo ne mondo mi otho. No baba. To ko bitho. Baba. Weche makala misiko godo go kore noko tugo wach. Mana be wach monyalo wacho na kar kae. Ni wach dhako muti manodonjo kar kae. Motimo manyene. Motimo majojro. Ai baba yawa. In sasa mo wuyo ot kae to nyakirwake jaode. Dogo ti. Majadha ko man gi nyithindo. Man gi sofa set. Ai baba yawa. Macho ok nyuol, ok tak nyuol ka wacho ni. Baba macha onge. Ore mondiji. Onge. Basema wana. Lali fakni. Kia wana na lali fakni. Lali gode ke kericho mjinga msensi. Anyalo pie kuomi sawa. Choke. Bro nyudo go kwajo sawa. Bro pie kuomi sawa. Pie. Nyalo wang bineg kada yate. Minochola. Othala gi beti malwar nyaka korgi. Othala
mane luongo ni Franco wuod Makiadi, mano ne jakanisa na. Ariyo arus Franco Didi, an Jadolo Omboto personally. Ariyo Franco mokwongo, mar ariyo mar adek Franco no baga gi arus. Ariyo more than 50 times ng'at achiel. Yes, giluonga ni Jadolo Omboto, Omboto Chuodani, OCS, OCPD, PPO, Inspector General, Commander of Konyanga Yeko Defense Forces. I don't know, sir. CEO Marinyando Peteru Fellowship. Sana wuk marach kaka CEO Marinyando Peteru Fellowship Church. Teacher Day kwarado Lolwe TV. Sari ginusu tieno. Yes. To sani be ngata maneno Lolwe TV Teacher Day. Sari ginusu tieno. Mano Janyando Peteru Fellowship. Ija kanisa na. Yes. Jadolo ni leave. Jadolo ni leave. Waiter. Game na divai. Yes. Chola ni koro mi baba chando wakadak no dere gi tonde no kelni ka kitne ka ne deru tonde to kitne magi tonde mano ket kan kechen di jose ude ka chon kai magikale di jose unjo kata tikne udere mabur makata lek koro tame uru Jadolo